Jad bura mar Rangwe Lilian Gogo kwedo report mayande ogol kod Auditor General mibadhi e kar chung od burano. Gogo wacho ni od nindo mano ogere skunde nyiri ma Sumbi tingo jopuonjre 200 opogore gi jopuonjre 120 moyangi gi report mar Auditor General. Bende ochiwo ler ewi nyiepo mar mabede kowacho ni negi nyiewo mabade mag gauge 30 kata gauge 30 kar nyiewo gauge 28 kaluwore ni gauge 28 ne ok oyudore. Dormitory no nokoga ne nyithindo mar 120 kaka auditor wacho. Nyithindo 120 dhi e ot dormitory man gi piny. Kokete gi malo to ok nyithindo ma dak kanyo oloyo 200. Mano en discrepancy motelo e wach mar Sumbi. Recommendation en mar gauge 30 mar mabati. Gauge 30, gauge 28 ok yudore e dukni wago dukni wa machiegni go. Ne dhi chuno gini mondo gi order gauge 28 from the factory, and that was also going to have an incurred extra cost mar transportation mano kobedo included. That is one of them. And I think it was resolved that oti gi gauge 30 on all projects constituency. St. Joseph's Pakita no kowinjo gere gorofa. St. Joseph's Pakita ni gere ot mapiny to mane manogere. Orero Boys no kowinjo gere gorofa. Orero Boys no winjo bed ni gere dormitory mapiny to mane manogere. Kendo adwaro ni mondo ashwa jo Rangwe te ni onge kamoro amora kan MP mar Rangwe ma mibadhi dhi bedo Rangwe.